Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano nikech oyiena tinende mondo ayudra ka kendo. Yiena mondo walem kodi eka wadhi nyime. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye maratego marambi marahuma Nyasach humbe lwenje. Nyasaye mako mako gimoro to ok owe kendo en Nyasaye moluoro wichkuot gi nyiero. Isekela ka sani an an giri mar tich. Ng'ato ang'ata mabiro winjo wachni Ruoth achiwe e lweti itimne hono to oyud lokruok mar chuny. Erokamano ne studio moseyienwa mondo wayal wachni ni Nyasaye asayi kaka jatichni yawe mbap studio ni Nyasaye maduong'. Compound ni te aole remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Ji duto matiyo e iye ka gin magi Nyasaye. Aketo pastors, bishops e lweti Nyasaye. Imigi wach achiel, paro achiel, chuny achiel, tich achiel, hera kod genruok gi winjruok. Erokamano Ruodhwa, wach madwa wacho ni in ma mondo iwang' ilosi a Nyasaye maduong'. Amiyo nyingi duong' e remb Yesu ja Nazareth. Amen. Asomo kodi muma mar Isaya 52 e wang'e. Wacho kama, E wiye malo ondike ni Nyasaye okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Mano e wach mondiki ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasikgi. Koro kata ka an ka to an ka mondo awachni ni Nyasaye ni ka, en sa Nyasaye mondo Nyasaye ogoli e lwet wasiki. Wasigu ng'eny kata ibed ma gi tuo amiba mano mana jasigu, ibed gi typhoid mano mana jasigu, ibed gi malaria mano mana jasigu, ibed gi remo machikore tiende ni hypertension kata blood pressure mano mana jasigu, kata ibed mana gi sukari, tuo mar sukari diabetes mano be mana jasigu, ibed gi kahera. Yani gima temo wacho ni muma wacho ni okoro wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Koro Nyasaye osebiro kendo ora mondo akorni wach. Nobiro goli e lwet wasiki mosesandi gi lala. Kata obed mana tuo choke, to Nyasaye osekoro wach nobiro golo Sayun e lwet wasikgi. Kapok asongo mapok adhi mbele, adwaro mondo ikaw pachi iket machiegni. Mondo iwinji, winjane, winji. Ni wasigu mane ma in go, wasigu mage malawi, gin wasigu mage? Nikech Muma wacho ni okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Adwa ni ing'e ni in e Sayun ma Roho Maler okelo mondo owuogo. Samoro kama ibete no, anyuola ochayi mogweyi oko, mago wasiki. To ndiko wacho ni Nyasaye osekor wach ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasikgi. Samoro kama intiere no, gigi ok dhi, ichako ohala firisika, ipuro puodho ok chiegi, ichako gedo ok rum. In aina gi eh, idang'ni adang'a, ifuyo afuya, inena gi hapa na pale. Nyasaye okoro wach ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasikgi. Koro wach mayalo ni adwaro mondo iwinje malach. Samoro in ng'at ma koketo pesa kamoro to oyudo ka pesa no onge kama odhiye be okia, ng'ama okawe be onge, but gima ong'eyo ni pesa ne ok oyudi. Okor wach ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasikgi. Samoro in gohandi ma kichako ka en rech to towa towa gima towe bende kia. Okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Samoro kinde mokalo nyo in gi business moro maber kabisa to kinde ni okethore okethore gima kethe bende kia. Okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Be iwinjo ngimani ni dwaro mondo Nyasaye ogoli e lwet wasiki? Samoro ka ayalo ka in dhako man gi chwore to ok udak gi kwe. Dichwo sandi to the maximum. Okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasigi. Sa oromo mondo Nyasaye ogol Sayun e lwet wasigi. Samoro sama iwinja ni, sama iwinja go ni, miwinja go ni, sama ayalo ni, miwinja go ni. In dichwo to mon osesandi asanda midong' gi lweti nono. Okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Samoro tuo omaki ma in oko matin ok wuogi, in ng'at ma, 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 mantie no. To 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 to, to ok osekor wach ni mani jasigu malawi igoli e lwete sani. Samoro in gi ich, in ionge kwe. Okor wach ni biro gol Sayun e lwet wasikgi. Winji, samoro isedhi ne chwo matanda wuoyo mamad kawi ma kawi ma kawi kwe onge. Giduto te giricho nikech onge ber. Ok gin. Ndiko wacho nokor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. En sa mowinjo Nyasachwa koro golwa e lwet wasikwa nikech wasikwa timo gik maricho. Koro en sa mowinjo golwa e lwet wasikwa. Awacho ne nyaka gweng' ma intie un gi jojuogi mag jopiti piti. Gin gi ola ola lo kuomi, gionge yueyo, giolo pi, kia gitimre nade, kia gitimre nade. Ndiko wacho nokor wach Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Ibiro magi gi sipak, gibiro two ka gima sitima motwogi nikech Nyasaye osewuoyo. Ka Nyasaye owacho ni nogol Sayun e lwet wasikgi, winj ka chunyi yawore dong' thuolo mondo ogoli e lwet wasigu. An akia wasigu malawi. To Roho Maler okelo wach, nokor wach Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Ineno ka in gi jasigu mane isomo to ok somre, isiko iywa magoro, mano jasigu. Osekor wach ni biro goli e lwet wasigu. Ne ichako sikul higni 20 mokalo pok itieko form 4 nikech wasigu odagi. Okor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Nyaka sama wuoyi ni isedak e wuod ndalo kinde malach to lokruok onge. Okor wach ni Nyasaye nogol wasikwa, nogolwa e lwet wasikwa. To ma emomiyo Ruoth okela ka mondo ayalni e kinde machal kod ma. Wasigu mage maluwi gin wasigu mage? Ok ing'e ni wan awana gi wasigu nyaka mag dhier monyono anyona piny mane go chako gi kato ok dhi. Osekor wach ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasikgi. Ibiro golwa sani. Wasom Muma. Amalo amalo mondo ibed motegno in dala Sayun, rwak lepi mabeyo mabeyoe moloyo, yaye Jerusalem dala maler. Nimar chakre kawuono joma ok ter nyangu kaachiel gi joma ogak ok nochak odonj kuomi. Amalo Kata ni jasigu osesiko wiyi piny ma wiyi olwar e lowo ma kata nindo ok nyal teri. Muma wacho ni amalo nikech osekor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasiki. Koro amalo, sa oromo igoli, igoli e lwet wasiki, amalo. Kata ne bed ni nisik ywak aywaka, iywak, in iywak, yani iywak nikech yani kia, iywak. Muma wacho nosekor wach ni Nyasaye nogol Sayun e lwet wasikgi. Koro amalo, amalo nikech Ruoth osebiro mondo ogoli e lwet wasiki sani. Aa malo, sani sa oromo aa malo. Nikech Ruodhwa dwaro nogoli e lwet wasiki. Akia gimiwinjo, akia gimiparo, akia gimidwaro. Amalo, amalo mondo ibed motegno in dala Sayun. Amalo. Koro kata nyo bed ni in gi kinyonge, yani chunyi nyo hinyore. Pachi onge kwe. Iwuotho iwuoyo kendi. Iwuotho ichwado lweti for nothing. Nikech jasigu oketo gik moko maricho kuomi. Amalo, amalo, amalo dala Sayun, amalo, nikech osekor wach ni Nyasaye nogolwa lwet wasikwa. Koro a malo, sa oromo igoli lwet wasiki kawuono. Amalo, pudhri. Rwak lepi mabeyo moloyo e yaye Jerusalem dala maler. Rwak chuny Nyasaye koro, chak lamo, chak siemo. Chak nyiso Nyasaye achiel kachiel. Koro Ruoth e abiro. An ema asebiro. Asea malo. Nikech isewacho ni idwa gola e lwet wasika. Abiro mondo igola. Sa oromo mondo igola. Nyasaye, Gik mosesandagi, abiro. Obed lek maricho, abiro. Obed paro ma dhano paro kuoma, abiro. Amalo, amalo. Rwake lepi mabeyo moloyo. Kone Nyasaye ni Ruoth asea malo. Aserwakora gi chuny hera sani ma kata wasika koro awenegi. Asea malo Nyasaye. Arwakora gi chuny ng'wono. Adwa nabed mang'won mondo ikecha. Asea malo Nyasaye, arwakora gi chuny warruok mondo itimna ono. Asea malo nikech ondiki ni amalo mondo irwak lepi mabeyo moloyo. Nyasaye asea malo. Arwakora gi chuny era. Amalo, rwak lepi mabeyo moloyo. Nimar chakre kawuono, joma ok oter nyangu kaachiel gi joma ogak ok nochak odonj kuomi. Chandruok manye ochandi, paro manye iparo, wasigu manye olawi, joma nye odhini ka juoke, joma nye orano nyithindi, joma ok omor kodi, ok nochak odonj kendo. Mana kaka Muma wacho. Nimar chakre kawuono, joma ok oter nyangu kaachiel gi joma ogak ok nochak odonj kuomi kendo. Tiende ni e pinyruodh mudho manyo ani malo ok chak donj kendo. Chunje mag jochiende miono ok chak donj kendo. Chunje mag tuoche mobiro ok chak donj kendo. Chunje mag parruok ok chak donj kendo. Chunje mag dhier gi mifwadhi ok chak donj kendo e kaka ondiki. Ok nochak donj kuomi. Chokeni manyo rami ok chak rami kendo kawuono e kaka Muma wacho. Wengeni manyo rami ok chak rami kendo. Muma wacho ni ok nochak odonj kuomi kendo. Koro onge gima biro donjo kuomi nikech Jehova osea malo mondo oresi e lwet wasiki. Onge gima biro donjo kuomi, onge. Manyo richo kae mawuok to madonjo onge manyien, tuo madonjo manyien onge nikech Nyasaye osea malo mondo oresi e lwet wasiki. Fuonini manonyosore Nyasaye osea malo laibi konto glory. Mondo gik manyo ramo fuoni glory be. Ok chak donj kendo. Wan gi ji mosiko ni wiya bara, toka jony, wang'a rama, hihi, denda rama, oho, kora thung'. Mawacho ni ok nochak odonj kuomi. Gigo ok nochak odonj. Wan gi ji ma kata cham misara ok ocham, okia. Ndiko wacho ni ok nochak odonj kuomi, ibiro ng'eyo misachi ni dhi kanye, to gin adi, to gitiyo ang'o. Kawuono akoro wach nyaka ne jokong'o. Ok nichak imadh kendo. Nimar Nyasaye osea malo. Nikech osekor wach mondo Nyasaye ogoli lwet wasiki. Koda en mokuong' moon mobagi remote. Ok ochak odonj kuomi kendo. Nikech Jehova osea malo mondo ogoli lwet wasiki. Winji, jochiende manotho wasumbini momiyo in be ok ibed gi dhakoni. Muma odagi ni Nyasaye osea malo. Winji, okor wach ni Nyasaye nogolo Sayun e lwet wasikgi. Ok chak sandi gimoro amora manyo sandi ok chak sandi kendo nikech Nyasaye dwa goli e lwet wasiki. Muma wacho ni ok nochak odonj kuomi kendo. Winji, onge gima biro chako donjo kuomi mok chal kod wach Nyasaye. Ruoth ose a malo mondo ogoli e lwet wasiki. Wan gi teko kuom remo mane ochier e msalaba Kalvari. Onge gimoro amora manyalo tamo remo man gi teko. In dala Jerusalem machalo misumba moriere piny e lowo, a malo iteng'ri mondo buru oa kuomi. Koro sa oromo mondo ia malo, teng' chunyi mondo buru oa kuomi. Mwachi ni a malo mondo iteng'ri mondo buru oa kuomi. Obed tho monyono dalau tir ma ng'ani tho to ng'ani tho to ng'ani tho to ng'ani tho. A malo mondo iteng'ri. Nyis Nyasaye ni Ruoth ateng'o. Ok chak tho kendo Nyasaye. An e ndalo moko nalamo Nyasaye. Ka dana onyuolo baba, ochier mondo otiek dalane. To ka Roho Maler nokelona mowachona ni ng'ama tieko dalau manego jogi en dau monyuolo babau. To an ema ne ateng'ora kenda ka ok achoke ng'ato. To koni winjo Nyasaye ateng'ora ok ochak oneg kendo. Ogik monego noromo. Tho ma dala wabiro bedo abeda tho to ok ochak obed tho ni dana ochier mondo otiek dalane. Ok timre. To ka Muma wacho ni a malo iteng'ri mondo buru oa kuomi, to a malo sa oromo. Werieri piny, a malo sa oromo mondo ji a malo ichak teng'ori sani. Nyis Nyasaye chandruogi. Adier na ateng'ora e nyim Nyasaye mi ok ochako neko. Ka tho biro, tho biro abira ma kawaida, to ok mano onego go ji cha. To nonego maber. Koro ka Muma wacho ni a malo mondo iteng'ri, teng'ri ne chandruogno, wuogi ok chak duogi. Teng'ri ne lekno ok chak ilek kendo. Teng'ri ne jachien maketi wuoyo kendino. Teng'ri. Teng'ri ne bwogruok mibwogorigono. Ok ng'e ni wan gi jomoko ma kata kowuotho to winjo jomoko wuotho ng'e. Sa oromo, teng'ri. Ok nochak owuoth e ng'eyi kendo. Nikech teko mar remb Yesu Kristo nyalo gik moko duto te. Koro teng'ri, sa oromo. E sama ne Roho Maler onyisa kaka opidhna nawi e dala, nateng'ora e nyim Jehova ma Ruoth, sa koro oromo. Ateng'ora, nawni ema rumo gi tekone te mana kaka isewacho. Mkwani iseteng'ori koro apudhe. Mi ruodhwa nopudho, kwani kata ka ok apudhe, to biro dong' kaka oboke, oonge gi teko, ok ochak osandi kendo. Nitiere wach minyalo teng'ori kitero ne Nyasaye. Mipenj Nyasaye, oromo, koro oromo, adagi, ateng'ora, ok chak duog kendo, ateng'ora. Winjo wateng're nyim Jehova Rafa. Nyim Nyasach Daudi ka Jesse. Nyim Nyasaye mar Israel gana gi gana. E nyim jachwech mochweyo polo gi piny gi nam gi gode gi gik mane igi. Ka sa oromo mondo ji otengre, to mae sa, tengri. Ang'o miwinjo? Ing'e ni wan gi jomoko ma wuoro ni chwe to gikuot to kia tuo kete mondo fuong' ofuo fuo obed mafuot fuot. Sa oromo wateng'ore sani. Nyaka ne tuo mane i remo, mane i leche, mane i ondhudho, mane i choke, mane i ring'o, mane i obwongo, mane tonga wang'i, nyaka mane iti, nyaka mane duondi, tuo mane kori, awacho ni nyaka mane tiendi. Wateng'ore sani. Gibiro a nikech Muma wacho ni koro wateng're ok gichak giduog kuomwa. Ni waa malo mondo wateng're. Tiendi matho kala ndhidhino, teng'wa, teng' sani, biro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Wiyi mamuoch to walono, teng'ri sani. Mondo ine ka Nyasacha changi sani. Kendo Nyasachwa chengo hapo na hapo. Owacho ni mondo iteng'ri. Adier, in dala Sayun machalo nyako ma misumba, gony tonde motweygo motwego ng'uti. Wagonyo. Gonya gonya. Yani gony gik mideni go. Pudhgi kata ka en e wang'i kone ni ondiki ni nyaka gony tonde motweya ok ichak irama kendo. Ka en e duondi kone ni ondiki. Ndiki ni ok ichak imi wiya wal kendo. Ondiki kata ng'uta ok nochak ojony. Ondiki ni gony tonde. Koro gony gi agonya oko e dendi. Kamoro amora miwinjo. Nyaka e suchi ma jachien obawo e taka. Obawo ni mask. Kone ni mask ni ema wuo oko sani kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Nyaka e chunje ma in onge ng'ama dwari. Kisungu luongo ni the spirit of rejection. Kawuono wateng'ore gi wuok. Kawuono wagonyo tonde mag rejection sani. Kawuono wagolo chunje ma ok dwar kwe. Kuom remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth, teng'ri, golgi oko, tonde motweyi, pudhgi oko nikech nitie teko e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Obed onding'i, obed iyi, nitiere gik ma koro iteng'o sani. Muma wacho ni koro gony tonde, gony tonde. Ibi ing'e tol motweyi ma kata ok alando. Ok adwa lando aluny, gony, gony agonya. Gony. In kata imanyo tich ok iyudi, gony tonde motweyi. In kata idhi e klas ng'ama oheri onge, gony tonde. Nitie tol minyalo gonyo sani. Mondo iwene Nyasaye tich oti. Koni Ruoth agonyo. Tol mosetwe agonyo. An atuo mok anyal kata reto, agonyo, adwa reto sani. Kendo winj kireto sani. Kone agonyo tonde, an tiendena gi kanyono piny, to tienda ok weya mondo awuoth maber. Agonyo, gony wa. Wan gi ji mosiko sika gi oma, kone Nyasaye ni ma agonyo, agonyo. Ket ndiko wach ni gony tonde motweyigo. Golgi oko. Awinjo chunya ni nyaka joma odhero to gombo chwe. Gony tond dhero mondo irwak chwe. Ke Nyasaye mowacho. Joma odak adaka maber lakini suche ok nyis ni odak maber. Gony ton ma jachien oketo kuomino. Gony oko. Adwaro mondo alem kodi. Kech muma oyiena mondo koro wagony tol. Wateng're. Teng'ri ateng'a. Gol agola gimoro amora man kuomi. Chiwri ne Nyasaye sani. Gony tonde te. Nikech ondik ni ok ginichak giduog kuomi kendo. Koro migonyono igonya agonya chuth. Nikech en e sa mowinjo koro wagonygie. Akia gima iwinjo, akia gima iwinjo, akia gima iwinjo. Wan gi jomoko matuo Januari to Januari. Kawuono ibiro gonyo tondego. Kawuono ibiro teng'ori. Kawuono ok ginichak giduog kuomi kendo. Wan gi ji. En onge mor. Ke jasigu dagno ok obed mamor. Teng'ri. Gony tonde. Amalo. Rwak lepi mabeyo moloyo. Ok ginichak giduog kuomi kendo. Nikech ondiki nokor wach ni Nyasaye biro golo Sayun e lwet wasigi. Sa oromo mondo Nyasaye Maratego ogoli e lwet wasiki sani. Awinjo e chunya ni Nyasaye dwa golo ng'ato oko sani. Wiya ok nyal wil kanyocha wan gi mama moro e kanisa wa ma nyakware nolal. Ogochono koni lemna aonge kwe, aonge kwe. Nyakwara olal kuma entie akia. Nawacho ni Nyasaye weche ariyo kende. Akone Nyasaye, ka nyakwar mama ni otho, to duoge maiti mondo ike. Ok lal, duognwago maiti mondo waike. To kongima, to duoge mondo wating' nyingi malo. Adier, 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 adier mar Roho Maler, adier kama mano biro Jumapil to ka ning'e gima otimo, nakia. Nyakwara mogona sime. Nyakwara oduogo. Nyathi oa e dala ma ng'iew ma gidak e dalagi Nairobi ka to dhi Islam. Dong mano jachien. To Nyasaye milamo, an anyiso Nyasaye weche ariyo kende, Nyasaye duogne mama ni nyakware, kotho to duoge maiti, wanene kik olal mondo waike. To kongima to duoge Nyasaye. To ka gik Jumapil tikelna report. Nyathi cha mane ogochona, dayo kona ni iwinjo, an nyathi cha mane ogochona oduogo. Un to unutina, an to an agwedhu. Adwaro mondo walem kodi sani nikech teko, awinjo teko moro ma ji biro teng'orego sani. Awinjo teko moro ma ji biro gologo tonde motwegi. Awinjo teko moro ma ng'ato biro rwakogo lawe, obiro a malo rwako rwako lepe mabecho. Awinjo teko moro ma Nyasaye dwa resogo Sayun e lwet wasikgi. Wamiyo nyingi duong' Hosana Rabi. Ratego Ruodh Muma. Jal mane okelo mach mowang'o misango. In mane imiyo Ibrahim misango, imiye im ni kik oneg nyathine. Osiepna ratego jal mane ochier adier jomotho. Amiyo nyingi duong' sani. Iwene jal maywakno, oteng'ore, ogonyo, orwakore oa malo. Nyasaye marambi. Itimne ono. Isewinja Ruoth, ang'eyi, iwinjaga pile. Amiyo nyingi duong' osiepna. Kuom nying Yesu Kristo, itim honni gi gik mabeyo. Irie badi e weche te. Alami kayie, nikech isewinjo kendo isetimo. Awinji Nyasaye. Arito kuom sime ma ng'ato biro goyo kuom ber mitimone kokalo kuom message ni. Erokamano Ruodhwa isetimo. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Babana iluongo ni jaduong' Rufus Agola Boy mane osenindo. Atedo Karachuonyo ka uma school Kandiege. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Nyasaye ogwedhi kidwaro mondo waradi, kidwaro mondo walem, kidwaro mondo wayud konyruok. Ang'eyo Nyasaye mayalo, ang'eyo Nyasaye mating'o, ang'eyo jal manowara, ang'eyo jal momiya mich, ang'eyo jal mopong'a gi Roho. Warad kodi e teko mar Roho Maler. Namba na en 0720 40 39 13. Yiena mondo anuo ma kidwaro kanisa tigocho tanyisi kama nitie, kidwara tanyisi kuma nitie, kata kaka warado gi kaka wanyalo loyo jasigu. Nikech ondiki nosemiwa teko mondo wanyon Satan e bwo tiendwa piny. 07 20403913 Nyasacha mondo ogwedhi e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Hallelujah.